En odhiambo noero kata odiochieng' noero mabende weche mag siasa medo mana gota cha pacho kendi mano kowuok kuom Azimio la Umoja kuma koro ODM wuok tung' mosuo kod mane en jatend piny Uhuru Kenyatta ewi lokruoge moko ma bende ne iwacho no time Azimio kiwacho ni onge kod thoche matimo gik machalo koda mago. Jatend piny William Ruto bende korka kore kentiere e kaunti noero ma Kilifi mano e chenro noero mar Nyota bende medo mana pedho chenro mage mag dongruok komedo se jogoeko ma neno ni onge ticha mora mora motimo. Mano bende dhi nyaka gwenge makaluo kuma e kaunti noero ma Homa Bay bende jalup gavana owacho ni onge tich matimre, an ma bende koro adwaro mondo atang' tich ma bende biro timre e yiero maduong' ma higa 2027 mag siasa mopogore opogore ma omako weche manyien kata omako piny Kenya kaendi odiochieng' ma kawuono. Kata kamano magi e weche ma wamiyo pek. Tend IBC omiyo Moses Ledama Sunkuli thuolo mar mako lemo mar jatatije e yor kojolo bang' Marjan Hussein wuok. Wadhi nenore kode debe mondo mi odhi onyisa koro mondo wadhi wapimre ngufu to wadhi face off kode mondo wadhi wane ni to who is who 2027. Jalup gavana ma Homa Bay Yugi Magwango wuok apiaya ni odwaro dhi laro kom gavana kopiem gi gavana Gladys Wanga. We talk about Singapore, we talk about Ghana, but we don't have drugs in our own. Because some people are stealing those drugs. Jopiny ma Kisumu wacho pachgi e laruok gi komiti marango kete tim agenda 10 mane jatend piny okete koke gi mosenindo Raila Odinga. Akoini mondi bed kodwa nyaka giko mag weche gi manyien mag ang'ich welo nyinga Jai Lieta. Jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Bende mana kaka pile warwako ote magi duto kokale lai maro mar ote machuok ma en 23600. Don bura mar ODM othal kod jakom mar riwruok mar Azimio la Umoja Uhuru Kenyatta kagi koni gin kaka ODM ogiyango lokruoge ma Uhuru timo mamiyo jatend Wiper Patriotic Party mano Kalonzo Musyoka ka uthuolo mar ogai mar Azimio. E barup ODM ochuo kogno kod jatatije mar ODM Oduoro Ng'wen ne duol mandiko duond buche siasa pachoka. ODM okoni Uhuru onge teko mar riembo kata ndiko ng'ata manyien e riwruok mar Azimio. Gikoni lokruok makamago inyal mana tim ka jodito mag duond buche mokelo kanyakla Azimio obedo kendo okalo wachno. Mendi sigana mabende wamedo luo kendo wadhi kele bang'e ka oikore. Komachielo duol motelo ne yiero kod yango kiewo pachoka IBC oyiero e yor kojolo Moses Ledama Sunkuli kaka jatatije kendo jagoro mar duolno kuom thuolo mar dweche 6. Kaka jafwambo marwa Cynthia Onyango lero, Sunkuli okaw lemono kuom Marjan Hussein Marjan ka e kinde motelo yande omako lemo mar director matayo chenro mag yiero e duol mar IBC. Ndalo ariyo bang' jatatije machon mar duol matayo yiero pachoka Marjan Hussein Marjan gweyo tao kawuok e lemo mare, commissioners mag duolno ka okang' mar uya mar dino fuok ma oweyo. E lemono, Moses Ledama Sunkuli mayande tiyo e duolno kaka director matayo chenro mag yiero makoro dhi mako lemo mar jatatije yor kojolo kuom thuolo mar dweche 6 nyaka chop duolno ta chenro mar keto ng'ato e lemono e yo mongirore. Motelo e twak mare mar tich adek jumani, jakom IBC Rasta Sethekon nyoyango ni gin gi dwaro mar dino fuok e lemo duto maninono kapok ochopo giko higani. Moses Ledama Sunkuli koro mako thuolo mar jatatije ka duol mar IBC kom manenore mani kod liet mapek bang' jotelo mamoko mane gin jotatije duolno bende yande owuok kapok thuolo magi orumo. Jotatije mayande osewuok e lemono ka thuolo magi pok orumo oriwo koda ka James Oswago kod Ezra Chiloba. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Moko kuom jopiny ma Kisumu wuok tung' mosuo kod wach tero jo Kenya Singapore kagikoni onge kaka mano nyalo timore kapod oganda yuak nikech nengo ngima moidho, onge mar tije ne rowere, mibadhi mokwako sectors mopogore opogore, chudo ne joma ne ohinyore kinde ng'anyo pachoka e kinde mamoko ma bende pod miyo jo Kenya pek. Mana kaka ripota marwa Millicent Adhiambo leronwa, magi ne giwache kinde romo mar lalruok mano gibedo godo kod kamiti mochung'ne lipod NADCO mano chakore ayanga
e tielo mokwongo kod kaunti ma Kisumu e karomo mar Mama Grace Onyango. Magi moko kuom paro mopogore mane omienjo e kinde romo mane otimore kind jopiny gi jokanyo mar kamiti mochung'ne lipod NADCO moting'o ajenda par madongo kata the 10-point agenda mane ochwoye kogno kod mosenindo Raila Odinga kaachiel gi jatend piny William Ruto e kinde winjruok margi. We are the committee overseeing the implementation of the 10-point agenda and the NADCO report. We are partnering with stakeholders who are implementing agencies for this agenda so that they can tell us how far they have gone in implementation of these key issues and what gaps might there be so that we can be able to make recommendations to unlock if there's any process that seems to have stagnated or seems to be problematic or something that needs a bit of coordination. Jopiny kane medo golo pachgi e kinde lalruok makamano ne gikawo thuolo mar yango onge mag tije ne rowere ka gikoni kamitino mondo ket agenda no e tielo manyime e lipot margi. So, as youth of Kisumu, we are sending the team from the office of the president. If you go back, tell the president that youth of Kisumu, we need employment. We don't want to say mambo ya tuta. We need employment. Bende ne giyuak ni kata mana wachudo ne jogo mane ohinyore kinde ng'anyo mosekalo pachoka en wach molokore thum iwero awera to ji winjo. We are the people. Our brother was killed, our children was killed, but no compensation. The compensation should capture the Chilapa must go, Chebukati must go, the 2007, the 2013, the 2017, the finance bill. E kinde mane gitielo wach mibadhi mogoyo limtidi pachoka bende ne giseyo jotelo ni tiyo gi omenda mane bero ngimagi giwegi ka jopiny to hinyore nikech pek mar ngima to wach dhi Singapore to iwero. Going to a certain function, you may think that he's going to a war. It is a convoy. Kuom mano jokanyo ne osingo mar neno ni lipot magibiro chwalo mondo okete tim chop dwe manyien biro riwo ywak jopiny duto kaka yor bero ngima jo Kenya motelo ne wachopo Singapore. At the end of the day, what do we want? We're looking at the full implementation of the NADCO report and improvement in those indicators. So even as we proceed to Singapore through Malaysia, let us also build Kenya to the point that even those countries can begin to admire. Agenda ni en ma jopiny, jakom kane pokowewa ne en very categorical ni odwani mondo weche gi okony jopiny. Magi timore mana tok seneta ma Nairobi kendo jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna chieng' tich ariyo jumani ne chiwo ndalo 30 mondo lipod NADCO oketie tim ma okolewo kuma ne osoko wang' kamiti mochung' ne lipodno kuom sebedo kaninde tijgi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Moko kuom jopiny kod jolony e kaunti ma Siaya puoyo okang' manyocha mane en jalup jatend jotije piny owacho Eli Jowalo okawo mar gwayo tao kendo nyiso lek mare mar bedo jatend piny e yiero mabiro. Giwacho ni jatelono ni kod lony mar arieya e telo kod ranyisi mar tich makare mosetimo lemo mopogore mosetiye gino makoro kete ong'ala manyime mar telo ne piny Kenya. E twak margi gi jofwamb weche, jopiny go wacho ni demokrasia ma piny Kenya oyiene ng'ata ng'ata chung' ka giseyo jogo mawacho ni Owalo okoromo gi lemono. E kinde no gikwayo oganda Luo mondo owuo kod duol achiel kendo miyo Owalo sira motegno maonge akwede. Dhi manyo ng'wech oko to chako gweth gi dala
Koro wan kaka josiaya kawuono mine masiaya gi wuone wawuok oko ne gini mondo wami wuodwa support madwaro. Nyalore koso ok nyalre mi? Mondo wami wuodwa ni support odhi otime nationally kendo duogi hits ene wuoyi achiel making'iyo track records ne to onge mibadhi kata achiel. Matiende ni he is incorruptible. Koro wami uru Eliud Owalo sir manyalre kendo gini wawuok ne wadwa ringo ne nationally. Kaka nosewacho nusuru odhi duoko piny. Jomondike Kenya kasa ni ong'eyo pek magiwinjo kar usuru. Konya gole from 35% to 20%. Ang'o madimon wasire? Mae jatelo mwaneno ka ong'iyo weche mag mine, weche mag chuo gi weche mag vijande. Mine sani endi wan mwatimo ohala. Eliud Owalo kobiro to chako weche mag sako, ochako choko mine mondo mi ochak puonjogi ni okochuno ni nyaka iti tij ofis, tinyalo chako handi matin mondo hadi no dhi mbele. No kelo 29 circles. Wan jog ma hola go se konyo. Kendo neno ka sani ni waneno maber kendo wachwe. Ok ni wachal kama. Owalo neno biro bino puonjo ji. Kendo neno puonjwa kendo seche kaka wachung' kaeni nitiere jogo mabende nie nembe ma seche gitimo ohala mine kaachiel gwege man kama timo ohala maber magolo rech mwabe yudo. Wan kod geno ni kowuok bobedo president wan kaka josiaya pige matimo nono kaka egi wabro pidho kod mchele wabro rewa bende bro dhi factory kendo factory bro gernwa ka. Jatend piny William Ruto koni chendo mar nyota mabugo yuto mar rowere ok owinjore kete siasa ni mar sirkal mar Kenya ni kod ting' mar gero piny. Ruto mane lose kaunti ma Kilifi oyango ni piny owacho mar Kenya Kwanza nyaka sani osedhi maber kod mise mage moko ni geto loko uchumi mar Kenya kendo tero e okenge mag pinje mosedongore. Jalup jatend piny korka kore to jiwo rowere mondo ti kod pesa no makare ma ok donjore go e timbe ma ok ni kare. Waziri wa ushirika Mheshimiwa Salim Mvurya, magavana wote ambao pia wamefika kwa makofi tafadhali, na nikiwakumbusha wale ambao wote Mheshimiwa Rais, siasa imetusumbua miaka nyingi. Siasa inaendeshwa kwa mirengo, kwa ubaguzi, kwa ukabila, kwa mambo ambayo yanatenga Wakenya wengine. Na ndio tumekubaliana safari hii. Mimi nilitoa ahadi. Wengine walikuwa wanasema huyu Ruto anasema uongo. Muko hapa leo ama hamuko? Hii pia ni uongo. Sababu kuna watu hawana maono, hawana mpango, hawana sera, ni vitimbi, ni chuki, ni ukabila, ni ubaguzi. Hiyo ndio trademark yao. Ukitumia hiyo umepata leo, utapata ingine 25,000. You get 22, another 3,000 will go for your savings. Total 22,000 today, 22,000 in future. Total savings ya NSSF 3,000 today, 3,000 in future. Ukipiga hesabu 50,000 pesa ya nyota. Nyota ni fire, si fire. Nyota iendelee isiendelee jameni. Muradi huu kutupatia manufaa ni nyinyi vijana, bidii yenyu kwa mapenzi yenyu. Ila sivyo, hii bidii yote ambayo rais ametuletea haitafua dafu. Kwa hivyo kwangu na kwa viongozi hao wamesimama hapa, tunataka tuwasihi vijana, msitubwage. Jalup Gavana ma Homa Bay Joseph Oyugi Magwanga koro lando ayanga ni odhi laro kom Gavana ma kaunti e yiero mag 2027. Magwanga mane oyiere otiko achiel mar ODM gi Gavana ma kaunti no Gladys Wanga e yiero mokalo ne odhi ataro kod chung' mar jatende e yiero madundo mane obagi Kasipul kama nosiro Philip Aroko mane ochung' kar kende ka jatende to nosiro Boyd Were. E twak mare Magwanga koni osebedo ka oyudo sand kendo kata mana ofise ne olor moko nyal donje gino mabendo semoni tiyo ne jopiny e lemo mar jalup gavana. Onyiso Gavana Wanga mondo oikre ne piem ma iye tek e yiero mag 2027 kendo ok odhi dok chien e dwaro mare mar bedo gavana e yiero makamano. Adwa wacho ni sama nabedo deputy governor ma Homa Bay ok aseyudo kinde maber manyalo tiyo ne godo jopiny kaka natiyo ne jopiny e higa 2007 nyaka higa 2017. Abedo your running mate to pod ok watieko our term. Tiseneno ni mondo ilor na ofis mondo mi kik abed e ofisno.
That means ni marie jotim ang'owa kata dak kanyakla otim ang'owa kata tiyo kanyakla okethore. Omiyo wadhi face off kode. Magwanga dhi bede ballot e higa 2027 kode. Nase yie mase sapote to kadipono se kalo lalo to wacho no lalo no kuro gimotimo go onge. Magwanga kuro tibang'owa is no longer useful. Ka am no longer useful, wadhi nenore kode debe. Mondo mi odhi onyisa kuro mondo wadhi wapimre ngufu to wadhi face off kode. Mondo wadhi wane ni to who is who 2027. To kendo kabidok chien. Mano kotende kod mane ni MCS mag od bura mar county ma Homa Bay oseyo jalup governor Yugi Magwanga ewi okang' mar lando ni en bende odhi PM gi jatende laro kom governor e yiero ma higa 2027. MCS go kotelnegi kod jatend kweth mathoth e od bura Richard Ogendo koa jakom komiti mar pure od bura e kin mamoko oseyo Magwanga magiwacho ni ok onyis jopiny adier ni mar en owuon emosejwang'o tich kendo okeyo miriambo ni otame tayo chenro mag apise. MCS go oriedo moko kuom chenro mosetim e kaunti no e bwo migawo mar pur manyiso ni Magwanga osebedo gi thuolo kod sir matayo chenro mage ma onge obadho. En wich kuot ahinya ka a person of status mar Honorable Yugi Magwanga nyalo riambo ok en gima ni kare. Homa Bay ka e sirikand Nyawang'aya mae Homa Bay mwase develop gimilo ni farmers data makonyo wa weche mag planning and development. Masam wadhi ng'eyo kodhi wan gadier ni wang'eyo kodhi moromo ji nikech data mwase tim mano en achievement mose tim under his ministry ma en wuon ma en minister kendo pod en gi deputy governor omen wich kuot ahinya for his own gik ma en wuon osetim. And wan wadwa tiyo tije ke chik kichamo pesa dwe mar 9 wadwaro equivalent amount. Ichamo pesa dwe mar 10 wadwa joma mi pesa midhi go campaign migoriko gi governor go konegi ni mondo gimi pesa ma dwe mar 9 ma dwe mar 10 dwe mar 11 dwe mar 12 gi pesa ma dwe mar 1 close to 5 million gimi mwane kindiko check modhi account mar county nikech ichamo msara okitiyo mano e gima wakwayi ni mondo itim. Mago kanyero siasa mag counties mabende medo reka kinde medo mana sudo kabende iwacho kendi ni Anomondi Oudia josiaya nyaka bed motangi jok magidhi yiero this time round mano kalwere kod gima ng'ato otimo onge mako bat ka okitiyo to dala moriere wan okobadhowa. Iwacho ni onge baba madhi konyi malo wang'ne uleo e lwet jogo ombulu wang'ne. Iwacho ni wariek modhi mano otino mar Omondi Oudia. Bishop Omondi Otichi wacho ni musni jaodi Sara Tieno gi Archbishop Odhiambo Gora ouko Seth kawuok Adiedo Karachuonyo ODM wacho ni mondo bed kod paro achiel. Lucas Karani jaugunja Kayombi Kantiro Yugis Magwanga obiabia wadhi gone kura wan waol gi Asiema gi Luth mano kanyero otene. Kama chielo to penjo nti ang'o momiyo jo IBC gweyo tao koso nitiere wach moro magiseneno ka ok dhi maber koso mbele rach gichiem chuth mano penjo ma baba Atura nitiere godero kamana inya kuom ote mari. Jackson Oduk Jawachara iwacho ni ini wacho kanyero ni siasa mag Homa Bay kaluwore kodi ni wacho ni wanga tutama ero kamana inya koendo ote machielo mano Matino Chien kawuok Rueya iwacho ni ineno chieno kentiero kod mama ni Nyalago ero kamana hinya kuom ote mari ekin moko bende mabende medo donjonwa kende lai maro mar ote machok ma en 2-3-6-0-0 wadhi e yueyo machok pod waduogo gi weche manyien mamoko kikidhi mabor. chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongwa na mabuda. Koro mwan mabuda ni girieko mwan koro mathin ma koro maru ng'eng'no. Emosokelo nuseda. Wasewuotho mar kelo ni juok oganda wa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechope ode. Puonje kaka onego oriti family mare. Rikoda an James Rabala Kwase Rajabu owarga chie. 111 Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno.
Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Ndani ya banda ng'ombe, kondo na mbuzi nikatinda. Watoto wadogo msilale, tunayo kazi. Machiegni kendo riwruok mar jodong Suba kotelegi kod ker mar Sube County ma Migori Japheth Riogi okono jo siasa e county no kod gwenge mamoko e piny Kenya mondo were kod siasa mag koko to ahinya e kuonde liete. Riogi mane wuoyo e kinde manotelo ne jodong Sube chiwo otegi mar mos kod kwe ne familia mar mosenindo kansila machon George Odalo. Wacho ni en gima rach ni kuonde liete oseloki paw lweny kod moko kuom jo siasa matiyo kod liete kaka kuonde mag manyo ombulu. Owacho ni jo siasa e kaunti ma Migori kod gwenge mamoko e piny Kenya nyaka koro go siasa mar kwe. Group mose yuorowa miyo bonwero kamana iya yudala wa without ng'iyo ok dotoma. Kweni mwadwaro nikech kopo nono ni jasiasa obiro gi mrengo ne mar biro dwaro huma mar siasa obiro ketho liel mere nitie oche nitie nyiweni nitie jiringa to mato kali kombe tur man to nyiso ngwana mane koro na kwayo no kanga to kangato monge ni biro ndalo siasa ne ogo siasa mamuolo ko tama jo siasa ogo siasa mamuolo to wewa omiyo na kwayo kata nyithindwa ma support jo siasa go giye gi yore sa siasa be podi wabiro rito siasa 2027 to siasa bentie kamigoe to kik goe sa liel sama jini gikuyo wakwani jo piny kachiel go siepe gi wede duto te mabiro ka gima duong' moket mbele waket kwe mar Jehova Nyasaye kansil onge ine jakwe kendo kuonde duto te mane entiere nohero ga kwe koro kansilas duto te mabiro ka kachiel jo siasa wetewa maduong' mwatim en kwe waonge gi koko kendo wakwayo ni kik ng'ato poka biro gi rieko moro mar kelo nwa koko omiyo wakwayo ja siasa mora mobiro warwake to biyo go mana siasa to wugo dhia gi kwe ma ok waneno ni oloso plan moro mar kelo nwa koko. Sasa malwenyo wuok to mago mana nyithi mine mago mana chuo mine ka nyruok wuok mine madongi nyithindo kiye nyithind mine matho koro wakwayo kwe makende wang'eyo kaka siasa chalo sani ta wakwayo jo siasa madwaro to gimantie ni waikuru ngei gi kwe mondo kwe obed e Migori County. Chendo mar chwalo pande ne jopiny kod ndiko jogombulu manyien motelo ne yiero mag 2027 medo dhi nyime e gwenge mopogore e counties mag Kaluo mageto rowere mine matindo kachiel gi jodongo ma bende ne pok oyudo pande. Chendo makamano osebedo ka dhi nyime e gwenge mopogore e county ma Homa Bay kitaye gi apis jagoro mongirore migawo mar Arita Dr. Raymond Omolo. Chenro mar kawo pande kondiko jogombulu manyien ne ochagi apis jagoro mongirore e migawo mar Arita Dr. Raymond Omolo kendo osebedo kodhi nyime e gwenge mopogore counties ma Kaluo mar chiwo thuolo ne jogo mane pok okawo pande mondo oyud pande yo mayot ka bende gindikore kaka jogombulu ne ikruok ne yiero mag 2027 e county ma Homa Bay. Chenro ma kamano osebedo kitayo kod Lavenda Ojala ka gichopo ir jopiny e kor gwenge mopogore e county ni mapok ne okawo pande magi mondo oyudgi e yo mayot kane olose chief camp ma Kogweno Oriang' e kachud bura ma Karachuonyo. E kinde chenro makamano Ojala ne okone gisechopo ir jopiny mathoth ka gitiyo gi jokanye sectors mopogore kaachiel kod ruodhi gi jolupgi. Ka wasetimo program ni mang'eny kabisa itime Luo Nyanza mangima from Siaya
Kisumu, Homa Bay, nyaka Migori. And ng'amomiyo ma obedo mayot en PS mar Interior, Dr. Raymond Omolo. Nikech ung'eni gini mondo miang chok ji mobed gima koro kako timore kawuono ni okoyot ahinya. Koro wan tijwa en tich wuotho twang'iyo ni event otimore maber, ji obiro kendo watiyo gi grassroots mobilizers mondo ji ochop kuonde molosgie. E kinde chenro ma kamano bende gichiwo thuolo ne jogo mapok ne ondikore kaka jogo ombulu mondo otim mano ne ikruok ne yiero mabiro kane okundi bende dwaro margi en konyo jogo mani kod pek yudo opande yo mayot e gwenge ma giwuoke ahinya to rowere kaachiel kod mine matindo mane okendi kapok ne okawo opande mag-gi. Koro kura bende nyaka gikaw mondo kik ng'ato ne ni koro waketo negi obedo mayot mondo nyaka gikaw mana kura. Koro ber mar bedo gi kipande no be nyaka ging'e. Gima duong' ma bende challenge ma waseneno ni kuom mama. Samoro konyuom ng'ato. Koro kumodhi otede no. Kano tedo ko onge ID. To dhi no dhi kawo ID. Tidwoke no dhi om kipande mar jonyuolne. Koro idak ma onge kipande ka ema koro shida bede mang'eny. M-Pesa mar jaodi. Ka ng'isetimo andi idwa ni kane M-Pesa jaodi. To pesa ni kisekawo ikete lwet ng'ato ok inyal control. Koro ina ka nyionge pesa nikech ID ma di yawo kata mana account mar bank kata mar chama moko miyawo ga sako ionge godo. Kama kuom jopiny mane ochopo e chenro no bende jiwo ber mar bedo kod opande kane gijiwo rowere kod joma pok okawo opande mondo ti kod thuolo ma kamano gindikre kaka jogo ombulu. Kitimo ohala mondo mi yud dongruok nitiere gimiluongo ni keno kata savings. Kikeno e bwo matres ama ikeno kamoro okin gi hakika ni pesa ni mikano no ibo yude kumikane. To ka inyalo bedo ni keno e bank kata M-Pesa mago eko kuonde ma osekelnwa ma wanyalo kano godo pesa. To wanyalo mana golo pesa gi ka wan gang'owa wan gi kipande. Kipande ber kipande ni kipande kati di makao line mar sime. Chuno ni kipande nyaka bedi to i sime ka initiere go kisebedo gi kipande to sime ne ipo ka ng'ato ori ni pesa tidhi golo go to kionge gi kipande to onge kaka inyalo bedo gi inyalo register line mi yud kata pesa. Number 2 kipande en sila mari minyalo yiero go jatelo ma chunyi dwaro mondo bi otel ni mondo yud dongruok maber e piny ka. Koro mano ber kipande. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay. E weche mamoko mopogore kod siasa en ywaruok mantiere kind jopuonj madongo mag kuonde tiego tije lwedo kaachiel gi migawo mar somo mochung'ne kuonde tiegruok omenyo deko maneno e chwalo omenda ne skunde kod jopuonjre gino michichgo ni nyalo rocho somo poni ok orang mapiyo. Jagoro mongirore migawo mar somo Esa Muoria matwa kod jofwambo lero ni midhiero mar omenda nitie kuonde duto mak mana ni gitemo kar nyaloge. Nyaka sani oyangore ni kata hola pok ochopo ne jopuonjre mag TVET kodong' dwe achiel to thoth gitieko tiegruok mokwongo ma higani. Judith Omondi nitiere kod mathoth. Fire is being lit by people who are not responsible. Jagoro maongirore migawo mar somo Esta Muoria oseyo moko kuom jotelo mag kuonde tiegruok mag tije lwedo ma pacho ka manyo wuok oko mar seyo tende kuom podho mar TVET ma jopuonj madongo golie koni mienjo. E twak ma Muoria obedo godiochieng' ma kawuono oyie ni pesa samoro deko mak mana ni kaka jatelo otemo kendo kaka nyoro ne otwak kod jatend migawo mar somo mondo mi gilalre wi kaka omenda mar hola mano help chopo ne jopuonjre mag TVET. Since yesterday I've been struggling together with the CS to be able to avail the help that has not been released as yet. So it is not that we are not willing but sometimes the availability of these resources is not absolute. Resources will always be scarce. So yes, there are times that we will not be having all the resources that we need to allocate to the students, and that it is not even enough anywhere, even in our homes. Kuom dweche osebedo kaliekore wach mabende oketa yanga kod riwruok mar jopuonj madongo mag TVET ni thoth jopuonjre we skunde wach ma Muoria owito oko kendo yango ni chakre higa mar 2023
Nengo mar somo e TVETs osedok piny kipimo kod higni ma okalo. This is normal with the space with training, because if we are talking about the fee that is payable to the by TVET students, there is the household space. There is a household part of it, part of the fee payment. And what would happen is that probably, especially now that there is a lot of kiangazi in Kenya currently, there could be a bit of a problem with parents and students, therefore being able to meet that part of the payment. And therefore, the dropping out could be as a result of that space. Bende Mworia owito oko maliekore ni pok giketo tiegruok makare mar CBC ne jopuonj mag TVETs, ka okoni CBC elai madhi medo lony ne jopuonjre mag TVET. TVET training has now been modularized. TVET reforms have been here with us since 2018. A lot of young people were still going out of training, say after a year, but did not have an employable skill. You have been in school for almost a year, but you still cannot be employed. We have just trained about 1,500 solar installation technicians. We have only trained them for a month, I think a month and a half. Those technicians are the ones that we are using now, because we have an MOU with KCB to solarize all our institutions. Judith Omondi, Ramogi TV. Migao mar arita koro chako tiyo kod riwruoge moko mag piny owacho ahinya to kuonde dak ma yuto ji nokie mar manyo jopuonjre mapok odonje grade mar 10. Ma biro bang' piny owacho rido kanda mar mondo mi jopuonjre ochopi e skunde bed ni gin kod uniform kachiel kod omenda mar somo kata gionge go. E gwenge ma Nairobi, jotelo mag gwenge kamoriwo ruodhi koro tiyo kod riwruok moko mar piny owacho mar Shofco, kendo nyaka sani gikwayo mondo riwruoge mamoko oriwre mar konyogi tero jopuonjre molewo pacho mondo dhi e skul. Ukikana mtoto kwa kijiji akianza kuibia watu. Imefika wakati ikawa ni changamoto kwangu ngumu, vile mtoto nitapeleka shule, na tayari government tena ikaanza kutangaza mtoto lazima aende shule. So tulikuwa na bahati, kulikuwa na wakati walikuwa wanapeana hapo kwa chifu wale wenye watoto wao, kuna wazazi wengine sio wote. Nikabahatika mtu akaniambia, nikaenda hapo nikapewa mattress na blanketi. Jakiwa akanitafutia mtu hapo kwa kanisa hapa ya Catholic, akanisaidia pia kipato nini kidogo. Pia watoto 45 ambayo wameingia katika shule. Silika zingine pia ikuje katika kijiji. Tuko tayari kuwasaidia, tuko tayari kusaka hao watoto, na tuko na listi zao wale ambao nitakana wasome na wajaenda shule, na wale ambayo wameenda bado wameenda na pesa nusu. Tend karito nyithindo Mama Mangina koro kwayo piny owacho kod jogo machuny gi ng'uono okony gi gero manyien karito nyithindo no matok masich mach manyomuocho dhiambo manyoro kendo wang'o kar nindo mar nyithindo makanyo. Nyaka sani nyithindo makwan gero mo 50 kod 8 noter jote karito nyithindo machielo. Efinya Kidi miyowa mathoth. Ma e chal mar karito nyithindo Mama Mangina mayudore aluora makibuye boma ma Kisumu. Tado mag kuonde nindo godong nono kendo mabati margi luar piny. Moko kuom otende ni otur kaburu marateng' ema odong' e dierot. Chenro mag timo ler kata kamano dhi nyime. Matok mach muoch e kar rito nyithindo no odhiambo manyoro. Mach manyo wang'o kuonde nindo ma nyithindo manyiri kod yawuoyi duto. Chal ma bende nyokelo lal maduong'. Nyoro kagima poya mach moro nomonjowa kasaparo odhiambo. Mo wang'o hostel ma nyithindo ninde. Ma is the side of the girls, nisie the side of the boys. Koro ne walus gik mang'eny. Lakini maduong' Nyasaye oloyonwa. Onge nyathi athia manotoka, onge ng'ata manohinyore. Nyithiwa nolalo lewni, nyithiwa nolalo kar nindo. Koro wakwaya nyithindo ni oko. Kaluwore gi maneja makanyo Helen Tuli,
Muoch majno nyochuno gitero nyithindo makwan giromo 58 jote kar rito nyithindo magape kendo nyaka koro gichak rango yore mag gedo manyien. Ma kaluwore ni kar rito nyithindo Mama Ngina chiwo arita ne nyithindo mawuok e gwenge duto pachoka kod mamoko mawuok e pinje mag riwruog Afrika ma Ugwe. Nyithindo ne wasetero nie institution miluongo na Agape nikech kama tong' gininde sani onge, koro nyaka wagedi. Koro wakwayo national government institution ne en institution marito nyithindo te East and Central Africa. It is a child protection center. Koro kako kethore ni ene kende ma sirikal. Koro kako kethore ni waonge kuma wachim. Koro wakwayo ni sirikal koyie to ret mapiyo mondo bi gikonywa wagedi. Yuak mar Helen Tuli en ni nitie nyithindo moko manigi ng'ol kendo nyalo yudo pek ka gidak kanyo ma ok ging'iye. Dwache maduong' en mondo piny owacho kod jogo ma chunygi ng'won ochiwre mar konyo gi duoko kar rito nyithindo no e wang'e. Nyithiwa mang'eny nigi disability machiegni 20. Nyithindo go kiketo in unfamiliar grounds nitie kaka gihinyore. Wakwa sirikal gi jotendwa mamoko be osechopo ka mondo bi oreswa okonywa mondo wa build Mama Ngina Children's Home Kisumu again. Tok muoch majno bad migawo marango weche nyithindo pachoka ochiwo ote margi moyango ni onge nyathi manyo yudo hinyruok e mach makamano kendo bende migepe mopogore opogore mag sirikal nyotiyo mapiyo masimo majno. Bende gitiyo kanyachiel kod tend county ma Kisumu machiwo sir ne kar rito nyithindo Mama Ngina e kinde manonro dhi nyime mafwenyo gino manyo kelo muoch mar majno. Efinye Kidi, Ramogi TV. Tiyo kod yore mag somo medo konyo e duoko piny midhieche ma jokoro were manyiri modak e alwora mar Nam Lolwe e gweng' ma Muhuru Bay sub-county ma Nyatike. Jolony mamine oyango keto maino e thiro midhiero ma joko nyithindo manyiri e gwengego mano e kaunti ma Migori. Jojuma miyowa thoth. Mako yemo mondo kendo mag nyithindo go manyiri ma hikgi pod tin 18 kod gamo kute mag ayaki kuom rawere osebedo sigo mapek e alwora mar dho Nam Lolwe mondo gwenge mag Meru e sub-county ma Nyatike. Kata kamano, midhieche sani koro dok piny e gwenge mag Meru kaluwore kod okenge mathoth ma oseketi ma oting'o ji osomo go mag nyithindo go manyiri mang'aw ma oseketi e kedo kod midhiechegi. Issues machalo teenage pregnancies odok piny kabisa. Sani okitho yuda nyithindo ma below 18 years kanigi age. It was en gimoro mane chala gima kawaida. Kata mana jopuonj giwegi ninyalo yudo ka japuonj okawa nyathi e class to nyuomo to bedo go to pod en skundu no puonjo. Gik makamago sani ok nyal timore e community ni. And the main aim of starting this school was to help the vulnerable girls from Muhuru Bay. Parents cannot be able to take them to school. And also there is a lot of poverty around the lake. Sikund nyiro ma Women Institute for Secondary Education and Research kata WISA mane ochako kod moko kuom jodak e gwenge mag Muhuru Bay moting'o ngire Rosso Odhiambo mondo koro okel kod midhiechegi moting'o mako yemo mondo kuom rawere manyiri kendo mag nyithindo go manyiri kod moko osebedo ka konyo kedo kod midhiechegi ma jogo nyithindo go manyiri e gwenge mag Meru. Parents were also valuing boys, taking boys to school and not the girls. So the girls were married off so that they can, the dowry is used to educate the boys. Sikund nyiri mar WISA mane ochaki e higa 2010 kendo osebedo ka chiwo somo manono ne jopuonje manyiri mawuok e familia modhier e gwenge mag Meru oseloko sigand Meru ka otene kod midhiechego ma osebedo ka koro juko rawere manyiri moting'o mako yemo mondo gamo kutego mag ayaki kod midhieche moko. Also have to go to their homes, visit their homes and actually validate that these girls are coming from very humble backgrounds. Gombo na encourage oganda mamoko nigi chak skul ainani. Ng'eni saming'iye kinene no ndike ni en skul mag mine ma itime research, itime nonro to kendo nyithindo somo gitieko secondary. Kendo ka pimo kata kwang'iyo wayudo ni ne en model moro ma kata nyathi kobiro ochiemo maber kendo chamo balance diet maber maloyo kata mana an ma professor chamo. To gika inago miyo nyathi somo maber kendo ebedo gi winjo maber. Japuonj maduong' mar skul ni mar WISA Violet Sing'or
wach ni kuom jopuonje 60 magisebedo ka gikawo higa ka higa maromo jopuonje 45 gin mago mang'aw mowuok mag Meru ka jopuonjegi somo nono. Have 60 students. Out of these 60 students, 45 are vulnerable cases on full scholarship. And then 15 students are the ones whose parents can be able to pay school fees. Nikech gisebedo ka giyudo kony kawuok kuom jogo mane ochako sikulne kod ji mamoko mowuok nyaka pinje maoko, jopuonjre mang'aw momi thuolo e sikulne imiyo gik moko duto ma oting'o gige somo kaachiel kod kata gige nindo. And they are given everything so that they can be able to assess education. About 520 girls have graduated from WISA. Jopuonjegi bende chiemo ber ka ipimo kod sikunde mathoth e kaunti ma Migori kaachiel kod piny Kenya mangima. They're also looking at the health of these girls. So on Fridays, the girls are able to take, they take chapati. During public holidays and at the end of every month, they are given a special meal. The special meal is chicken, or we also alternate with fish. During the week also, they take fruits. Ngiroso Dhiambo, ma en achiel kuom jogo mane ochako sikunde kod lek mar konyo tieko mako yemo mondo kuom rawere. Gamo kutego magai kuom rawere kuom midhieche mamoko, wacho ni omor ni lek mane gichako nyaka sani pod ngima. Kata kamano bedo ni kony mar omenda mande sikunde yudo kowuok kuom ji mosebedo ka sire moting'o mago mowuok e pinje maoko koro osedok piny. Koro osemiyo kwan nyithindo mang'aw mayudo thuolo e sikunde bende koro osedok piny. Support omeda biro mondo mi dream makama kik tho. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ji auchiel omaki kotenore kod uso yedhe mag nego kute kata pesticides moko puodhi kendo onge lesen odiechieng' ma kawuono e boma apedha mane otime boma ma Kisumu kod jokanyo kod obila mag bod mochung'ne yedhego mano Pest Control Products Board. Board no koni yedhe ma oko puodhigo nyalo kelo midhiero mopogore e ngima oganda ne cham e puothe kod alwora mangima, ka gijiwo oganda mar neno ni kinde duto ginyiewo yedhe mopuodhi e dukni kata agrovets manigi lesen mar usogi. E kinde ma gitielo ni apedha makamano pod gibiro dhi godo nyime, ji auchiel manomaki kawuonogo ogen mar biro chopogi e nyim doho odiechieng' makiny. Kawuono operation mwatimo kawuono wandio ji to gin joma osebedo ka uso yedhe maricho. Koro wakwayo jopiny kidwaro yath kik idhi ing'iew yath e street, kik ing'iew yedhe moko miuso e street. Yath mora mora miuso iuso e agrovet. Kidhi ing'iew kata nitiere moko ma kaka magi ok usi. Magi ok ibi yudo agrovet, to bende ok ibi yudo gi kata supermarket. Ok ibi yudo gi kamora mora, ibiro yudo gi e street nikech ok opuodhgi. Koro mopuodhi to dhiye license dealers kumo joma wamiyo license mausogi. Basi tumeweza kunasa washukiwa kama 6 wako ndani, wanaenda mbele ya koti kujibu mashtaka kwa nini wanauza dawa ambazo hazijasajiliwa. Dawa ambazo hazijasajiliwa zinakuwa na madhara kwa binadamu, kwa afya ya umma na pia mifugo na environment ama mazingira yetu. Dawa ambayo imesajiliwa hapa nchini Kenya, kwa ufupi utaangalia PCPB, registration number inaanza na PCPB capital letters, inafuatwa na CR na 4 digits kwa kibandiko cha hiyo dawa. Kapo kwa dhie yweyo machelen mana ni Reverend Zachary Opapa erokamana inya kuom oteri wacho ni wan kaka jokarachuonyo pod wan gi lit e wi tho mar mano yuori Mikai Dolphin Achieng' mayande en chief officer migao mar somo kendo bang'e bede migao rawere e sirikand county ma Homa Bay otimo numos kabisa. Lina Akinyi wacho ni iwuok Kisumu kumoro miluongo ni Kombedu, to iwacho ni ikwayo kony ka joshofko nyalo chopo mondo konyi
somi iyud kaka inyalo dhi e skul. Dede Modemba jako yugero kama na inyo wache neno news maler ka intiere oyugi spacho. Mino piyo mar Ogongo ibedi wacho ni iluo weche manyien e yono ero makare. Seme korwenje koni bende weche manyien chopo no hayu mabero dhene Wilfrida Arinda mar Oyude mano Bishop David Mbairo kama na inya kuom otsego eko wangni timni ema konyi tijegi ema dhigoli oko. Mano kanyero lungare ni lele kantiere kanyam lor. Wadhi mane yueyo machielo ka waduogo to wadonje pautuke. Challenges manitiere en ni andwa ni en seasonal. Nitiere diere ma o move, nitiere diere ma en piny. Like aro kaka ka nyithindo dhi school wala timo maber. Refisha ushinde. $50K ya Vasha ama MMF haingoji. Open and save in your KCB Gold Savings Account for a chance to win many prizes. KCB, for people, for better. Nyakoramo. Bendi ng'eyo ni del makare nyalo miyi fuong'ruok e timo gik mopogore opogore. Inyalo chopo del makare ka timo rako mopogore opogore kama itiye kata kamora mora ma intiere odiochieng' ka odiochieng'. Tudri kodwa chieng' tich abich jumani e chenro mar Oimore kama watwakie kod jolony mabiro puonjowa riekni matindo tindo manyalo konyi bedo kod del makare kendo miyi fuong'ruok e timo chenro magi ma pile pile. Kik bai. Kocha mar Nairobi City Thunder Brads Ibs owacho ni giikore ne tielo mar ariyo mar Africa Basketball League kachiel gi manyo simo margi mar adek e lig mathurka. Kano loso kawuono e sach yango jasir lwedo manyien, Ibs owacho ni donjo mar Muchina Mwomba e timno en okang' ma osemiyo gi geno maduong'. Jatatije ka Nairobi City Thunder Collins Ransman owacho ni josir lwedo ma giyudo nyalo konyogi lando huma mar timno bet ka gichako giyudo josir lwedo mamoko. No, I'll come back in. So today we got together today to talk to you about a really exciting new partnership that we've signed with Flutterwave and their product SendApp, and we'll be talking a little bit more, giving a little more details about that. It's a global brand. And as we grow as Nairobi City Thunder, it's really important for us and significant for us to be partnering with bigger global brands as we, which align with our ambition to be a Pan-African Gikanyo bende motiko godo weche manyien mago mag ang'ich welo. Chakwarado kochopo sa 3 mar otieno. Weche manyien mag Oimore kuma bende gisani wachako twak marwa mano mar mine wacho mabiro bedo tich ang'wen juma ka juma. Sa 3 noero wadhi bedo koda Pauline Oginga ka watwaka e weche goeko mag telo. Ainya kaka en jatatije e kaunti noero ma Mombasa kod lemo mopogore opogore ma osebedo komako warada kochopo sa 3 mar otieno. Nyinga Jailieta jaloko marwa en Elizabeth Otieno.